Wadhi e gwenge mag Garissa, chenro mag wuoth ne odhi nyime kaka pile kind boma mag Garissa gi bombe mamoko momakore kode bang' weg matatu rem dhi nyime gi ng'anyo margi. Kaluwore kod weg nyamburko go, onge milome moro amora mane giyudo kowuok kuom tend matatu bade makono. Gilero ni giikore mar chako ng'anyono kaka okang' mar sundo piny owacho ket arita kwe makare e sekta no. Sisi hatujaenda strike kwa sababu ofisi hatukupata habari kutoka kwa ofisi, lakini tunaunga mkono wenzetu kutoka CBD kule Nairobi, Kenya, ambao walifanya strike. Tunaunga mkono hilo jambo mmefanya, mmefanya jambo la maana sana. Kwa hivyo endeleeni na muendelee, ili wakome na wakome watu wa bodaboda kuandama watu wa matatu. Hii ni kitu ambayo wamezoea, na sisi hapa katika mji wa Madogo hatuwezi kubali kitu kama hicho kifanyike ndani ya mji wetu. Sisi ni wale wale watu tunaitwa watu wa Madogo. Tunaunga because shida ambayo wako naye hata sisi tuko naye. Gari ni moja, matatu ni moja. Kwa hivyo shida ambayo tuko naye ni mingi. Tunaunga mkono tukipata